Ka chieng' mane wan koro adwa pimo kaka jo Kibera noywago jakom, ka jakom nowach ni onindo, an ayudo wachne ka saa achiel okinyi. To akoni eh, nikech ndalo ariyo ka chieng' mane a day before that ne wawuoyo kode mang'eny, wago kode mbaka ka en loka. Kendo duonde ne ler kabisa. Kane odhi to duonde ne kos matin. To ka wuoyo kode kocha, mokwongo amanye, bas ogochona. Koro mwawuoyo kode opimona. Koro amiye nyiero, akone ni eh jakom, to duondi ler manade, imuonyo njiri, to nyiero. Koro ni, ah. To akone ni, eh, to be iseneno gik ma indiko Kenya kagi? Okone aseneno. To akone ni, eh, jogo keto nyaka security moko rito kama intie Nairobi Hospital. To nyiero. Kone jogo joko ok adwa wacho gima nowacho. Ing'eny en valga, onyalo wacho wach moro matek ahinya. Nitie weche ma en mano onyalo wacho. An ka wacho to ji biro ne wacho ni eh, to nyathini ochaji manade. To en to noyiene wacho. En onya wacho kendo onya nyisi gimoro ma ji ok nyal ng'eyo. Koro owacho na wechenego. To nyiero kani, eh, jogo wacho ni an soil, an e buolo. Akoni jakoma e gima timore ka. Onyiero goso koni koro adwa ni kaduogo to abiro dala. Dala en Kibra. Eh, abiro wuoyo gi jopiny to kik inyis ng'ato. Koro nwapango kode gik mang'eny, nitie kata projects mane owinjo yawna mang'eny mane ochung' achung'a mwasetieko. Projects ang'wen madongo. Mane owacho ni koro koduogo to the earliest opportunity ma wan go to obiro dala to yawo. Maka koro nogik notho bang' ndalo ariyo kwawuoyo kode to ne en wach maduong' ahinya. Koro atemo penjo ni to be gini adieri? Agocho ne jok maparo ni nyalo ng'eyo ni gini adieri. Agocho ne osiepne miluongo ni Kawina to kona ni jaduong' en kamano. An kaka nabet no, abet seche ariyo ka ok anyal chungo. Koka bang'e ang'iyo ni eh, we aring ane dala jakom wane kaka dhi. Joga ma jo Kibera ka nowinjo, Kibera ng'e ne chalo dala, jomoko ne nigi tiendgi nono, kaka giwuok gi tiendgi nono no, ji owuotho nyaka Karen. Jomoko bende oringo nyaka Karen. Jomoko be oidho apikni nyaka Karen. Omiyo dala jakom nopong' gi jowa ma jo Kibera mobiro gi apiko, moko biro gi geche, moko oaya matatu, moko hijack. Ing'e jo Kibera kosewinjo moko gi hijack matatu, ji obiro ywak ma piny ne lich. Omiyo wan kaka jo Kibera dwaywago jakom chieng' mane otho no jowa nodhi dalane, wabedo kanyo nyaka odhiambo. Ka gik odhiambo an gi Simbarati Pasaris nwagolo jogo mane obiro mwachak wakelo geche oduokogi. Wan jo Kibera nwatero ywak jakom Kamkunji. Kane waa Karen to jogo te mane ni Karen nwagolo geche mwadok Kamkunji Kibra kuma nwasepango hema gi stage gang'o gi leaders te mane wan go mwatero ywak jakom Kamkunji. Mane wariwore gi leaders te mane waho jogo nikech mirima ne ng'eny. Ji ne ywak kendo mirimb ji ne ng'eny. Omiyo nwatero ywak jakom Kamkunji. To nikech nowach ni jakom ibi ik machuok, kane okele e airport, jowa ma jo Kibra moko nowuotho gi tiendgi nyaka Jomo Kenyatta Airport. Moko nodhi gi apiko, moko nodhi gi mtokni. Jok mane ineno dhi modonjo nyaka e ndege ka, mogo picha ndege manokelo jakom maka jok manoa Kibra. Nikech mae ng'at mane ging'eyo ni babagi. To mae ng'at mane ging'eyo nomiyo gidak Kibra. To mae ng'at mosepidhogi e siasa. To mae ng'at mane giluwo e siasa. Ja Kibra onge gimoro amora ma nowinjo ma Raila ok owacho. Ka Raila nowachonwa ni dhiuru town, kune mane wadhiye. Koko ni wachom Kawangware, kune mane wadhiye. Omiyo kane Jakom otho, gini ne litnwa. zaidi kaka jo-Kibra. Ata ni mak parono gi kanyo kaachiel koda kaka ne oganda ma irito bende noywago Raila Amolo Odinga. Wakawo ywe masani sa oseromo sa 4 to ka waduogo in ng'ama nitiere e siasa, weche mag somo kata academics bende isemako. Raila Odinga ne paro e yo machal nade? Waneno ko jotelo mosechopo e lemo mare kata kama ne nitiere kod mbi, ineno kata nitiere Mandela Washington Fellowship, nitie jok mokelo ga fellowship machalo kamago, leadership fellowships mopogore opogore mag jotelo mamoko, Kwame Nkrumah gini kama gintiere e pinygi, mano kiloso kuom jotelo mago ma osetelo ne Africa e kiwango mopogore opogore. Puonj mar